numiyo gi bilion 42 pod odong' bilion 21. Giwacho ni ka pesa no onge to kata mana tich mar higa mar yiero ma higa mabiro ni ok dhi timore yo makare. IEBC udhi miyo pesa no te. Well, Ramogi jo IEBC on Thursday, gibro justify. Ingeni department ka department, agency ka agency, kwayo pesa. Gin gidwaro, demand ng'eny. Ng'ato nigi dwaro. Ni pesa bede do miya ji every money. Nyocha yudo request for supplementary budget kende 952 billion. Ma pesa ma departments tete me Kenya kwayo ni mondo medgi e supplementary budget. Idwa yudo pesa ni kure. So nyaka ing'i kaka department ka department ing'iyo budget gi ing'ado inyalo makuro chuno ni nyaka megi. Ema kuro miyo nikech pesa ne ma waonge go. Kuro nyaka wang'ad lawa according to our sizes. Okay. So IEBC abro romo on Thursday, abro winjo gik ma critical. Nikech 42 billion, 43 billion is not okay pesa matin. And IEBC be nyaka rationalize budget because one in the evidence wacho ni one achiel kuom pinje maran the most expensive elections in the world. You know, countries more like India, man, bigger populations. To budget is not kakamarwani. To kind of voters again. So IEBC bene nyaka chak live within their means. Okawacho ni gin very wasteful, but nitie gik ma ginyalo ng'ado oko. Mondo budget ni ofit. Nikech pesa ne ma waonge go. I wish we had all the money. They were miyogi. To counties isemiyo pesa.